chicken mass, chimb gwen, miloso mana thika ka, ilose baba dogo ka. Chicken mass kinono malaya tibio yudo niya. The main product miloso go chicken mass en man omena. Omena mirego, timedo gi bando moko matin moregi. An gadier ni loso kambi maloso chicken mass mondik ni Homa Bay. Ok nyal kao kata $1,30,000 e wi asego kacha. To ndiko ji, to jothurwa yudo kaka uso omena immediately igole nam tirie kode kachi dipime tirito pesani. Magi makati kete mana mbeta, ikete mana Homa Bay, ikete kata Kindu Bay, nikech magi kuonde ma pod ringe dho nam. So namba mokwongo magi ma ok chandwa. Nitie gik machalo kaka chon ne wan gi kuonde miuse mbuta. Ma iyudo ka gine ne wan gi kembe machalo Capital gine ka. Wan onge kaka dang mabed gi makosa nikech wayudo ni mondo mbuta ni ja China kawe pile. Ang'omba mono waidha wuoyo gi jo China gibigi invest karwaka. Kata wamany chiro kucho makambuto maki. To wanyalo golo fillet ma mondo be water immediately. Kibiro kata kaka gine ka Rangwe. Ne waneno ka Madam Charity Ngilu incho loso factory mar maembe. Ma oko kawe kata $1,30,000 Kitwika. Wan gi mananas olari kacha motimore marach. Kidhi Kabondo be wicha bera kacha mananas otimore marach. To tene kwa ng'iyo ni Rangwe un gi mutimonwa. Eni wakauru factory mar mananas. Wane ni samidhi supermarket tinyalo nyiewo juice moro mar pineapple mondik ni Homa Bay. Te use supermarket gi. Nikech mananas wan go wanyalo rego kambi ni mondo set up oken gimoro makao sa mang'eny ahinya. Ma pod yudore Rabuon ka kidhi Ndhiwa. Actually Ndhiwa be kama yawo yot malich kichu duong'. Achiel kuom gik manyalo yawo kata Ndhiwa mokwongo kapok imiyo gi kata na factories moko kaka gin gi mag niang' en university. Institutions gi kikawi tero kata na achiel maduong' ilobi motim gimora mora muwinjoru kato dhi kanyo. Wami example kata mar university gima thismo gik ma university timo to transform. Nije neno ka nolok mit ei Rongo mobedo Rongo University. Sani kidhi Rongo chon ji nong'e mana Las Jona kende. Kidhi Rongo sano nyalo rwenyi. To gimomiyo bedo kamano en Rongo University. Teni kama chalo kaka Ndhiwa pod en gi lope madongo. Karachuonyo pod nigi lope madongo. Kuwatero universities kujicho. University koter kucho kata en magi nyithindo 2,000 kende. Kata in mana ng'ama lielo yie wich. Michuli mana $50 kiliedo. To iliele kuom nyithindo 200. In mana gi salary moromi maber kabisa. Mabende inyalo liedo maka giko dhiambo te chake doke klasi somo. Magi gik ma pod wan go e Homa Bay ka mwanyalo. King'iyo gogo hot spring. Sani waneno ka Olkaria kacha jo geothermal kunye everyday. Gogo hot spring kata kokwa keto no bedo tourist attraction area. To wanyalo keto produce power. Maseche moko power masiko lala ni. Why? Geothermal drill gi everyday. Kata waloke obedo power. Koro wan gi avenues mang'eny mag keto jowa mondo obed joma Omewo including water transport. Kia Luanda Kutien nyaka Mbita. Kawi dakika mathin miwuoro gi feri. Mondo idonji. Matieni kada ang' waketo water transport bed motegno. To biro kawo chiegni dakika 30 kende Kisumu nyaka Kili. Kata Kisumu nyaka Homa Bay. Magi gik man koro rech dhi piyo, fish cages wan ge nam. Homa Bay en piny ma pod miyo makawa yudo governor ma Nyasaye odonje chunye mo implement gigi. To kata weche moko mwawacho ni kiani mine ohanda swekra no wabiro daro makoro onge. Kendo nyalo rumo. Kendo rumo kabisa. Mago dute marango ni ngima dhano dhi e yo moro makare. Wadhi mana mapiyo bende ka wada mana tieko. Nitie jod bura Owida. Jod bura mawuok e county ma Homa Bay. Mantiere ute bura mopogore opogore. Warango mag Senate. Mata Senate achiel wan kanyo. Wantie kanyo gi Senator Moses Kajwang'. Mabende no yiere thuolo mokwongo. Mano bang' yiero mane onuo e county no ma Homa Bay. Kama chielo noduogo yiere tielo koro mar ariyo. Mano koro ka nitie kanyo higano mar 2017. Mano kane oyombo ji bura mane ochung' kacha. Rabongo Fred ne kacha. Ogola John Owuor mabende obedo kanyo thuolo mar 3 e ng'wech makamano. Kirango tij senator e county ma Homa Bay. Watieko sani mar rango ni governor county timo tich makare. Miluongo ni oversight.
bende notime yo makare yiero masane ji ochomo Joma Bay dok nuoyo gima ne gitimo yiero mokalo mano miyo oversight makamano noko time yo makare kata kane okotime kata kotime inyalo kete pim mane kae to bende wariwe kanyo kod jood bura moko mosebedo ka loso mathoth e od bura wawinjo gi mano ok campaign od bura kama ilose chike gin ga kure penjo makamano anga duogo ni bende Godwins mon mi kawatieko ikono ni jatelo machalo nade midware county ma Homa Bay nyaka sani Mili Odhiambo emosetwak mamalo ahinya e county Homa Bay ka irango jogo mantiere od bura kosetwak mano od bura morumo ni osetwak kanyo maromo 334 ka senator mosetwak mathoth kanyo mana achiel kanyo ma Kajwang maromo 200